Tini los gini nango kile ka onge twak. Nikech gini twak no neno bene chakore wuok nyaka ngeso poko chakore ngamo sibuyo kume bende onge. Twak cha ok nyal timre e gima koni. Ka jakom wuon, ma owuoyo kuom Raila Odinga, ok ng'ata. Ma ok kata Willis Otieno, ma owuoyo kuom Raila Odinga. Ema jopiny osekwero ni kik idhi wuo gi Ruto. To kidhi to nitie consequences. Nitie jomoko ma bende korka ODM koni kata Azimio mabiro jakom mondo dhi wuo gi Ruto. Gin giwegi po giwinjore nikech Martha Karua odagi, Kalonzo odagi, Eugene odagi. Koro nitie jotelo moko bende iye kanyo matindo gi mawacho ni wadhi wawuo. To gima nyaka ji ng'e ni wuoyo moro amora ma gidhi timo gi Ruto dhi bedo gi consequences mage. Nikech sama idhi wuoyo gi Ruto to jopiny to osedagi wachno. Jopiny gi ok bi winji kaka ne giwinji ga mbele kocha. To rach matimore gi sirikand Ruto ni, koro chilo no dhi mienre kuomi. Ibo ng'iu ni une joma winjo maber, to jopiny to injre. Oloyo gimoro kamae, an anyalo wacho ni gimoro ka okielewa kumoae. Ma chalo yamo. Yamo makutho. Joluo moko nyalo wacho ni juogi kata nyawawa. Kige nyawawa. Ma chal nyawawa moro momako piny. En juogi moro momako piny, bomiyo jopiny teko, omiyo gi mijing'o mar wuok, makata ng'ama luongo gi oko onge. Ma gima koki elewae, to lo ibed thenge mondi, iwe oringi skos. To kokidwa bende mano tinyalo dhi tibet kode, tiringo kode kumodhieno. To kik item ni iniwuok ni dhi tamo gini, yamo ni ringo, kako ringo ni. Kokinyal ringo kode, to bed thenge iwe oringo dhi, ibo duogo bang'e. But kitemo bloke, ni temo tame ni kik odhi kako dhino. En gima nyalo hinyi. To gini, ka jakom ok owinjo wach mar jopiny ni, to odhi hinye kata en owuon politically. Ma en apaka mok geng'. Ma en apaka. Ma muomo. Ma en apaka miringo go, ride the wave with it. Kok inyal ringo kode, ti bed thenge. To kichomri kode tir kama jakom osoloso duonde, Kenya ka, kendo en gi respect gi stature maduong', ma ok demora ni onyalo lose stature no. Nikech jomoko wacho no dhi wuo gi Ruto. Ruto emane nie telo kanyo ndalo mano ta sirikande no, Gachagua ne bane ji wach ni gin shareholders. Jakom ne giluongo ni ng'ama wiye rach. Giwe wich rajwa ni, wabed godo kor mabete gi JTC ni. Wagi ka giri ringo. Kumang'o chopie, kidwaro mondo koro kony Kenya, to jakom nyalo wuok kakoro duonde mane en godo cha ok otiyogo. Nikech gima bende wacho maendi niya, igendi e piny ka piny, nyaka bede jok miluongo ni nigi duond mariek manyalo sway direction moro. To ka isechope level no, mane level ma jakom osechope, en ng'ama nigi duond ma iwinjo gi ji mang'eny. Duond no ok onego ti kode mayot. En duond mukano. Itiyo kode mana sama koro idwaro ni kaw direction moro maber. To gi gini sani kama entiere ni, ok apar kosechopo point ma duond jakom inyalo onego tigo. Penjo mani penja ni kapo ni ji adek gite onge, to piny dhi nade? Wawach ni institutions gite, obet piny giloso migao margi ni gidwa temo kaka idwoko ji yiero. Jakom ka wuoyo karain sechego, to wacho ni waweuru jogo mondo ta piny, ji odhi e yiero. En gima ji bro winjo te. Nikech nokone ni ochung' marach gi ji, sama ne gini ringo. Koro nyaka wa protect duond ni. Duond ni kik ti kode mayot. Ni en ikawe akawa itere chiro mar godhiambo cha, kar mondo chieng' chiro maduong' kibuye Jumapil. Unudhi mana kode chiro mar gire abedo ma godhiambo cha.